Color TV. Color TV machiegni pacho. Ma e odwa. Ageno kanyo ni rio makare ka mora ma intiere kata ichio makare purane no kaeno kinyi kanyo ageno kanyo ni intiere makare ka mora ma intiere do chiengni ba kawuono mar tich ang'wen mabere na kanyo tarik 9 mano dwe mar ang'wen igani mar 2026 ma en chenro mar chuny wach ma watimo pile ka pile mano ko chakore chumuk tich nyaka tich abich chakre saa 5 mar okinyi nyaka rom kanyo saa 6 en chenro no mabende wang'iyo go kanyo moko kuom gigo maringo e pacho kaeri kata ka piny chalo kendo wang'iyo nyaka mago mabende timore nyaka e pinje maoko. Akautro ni makende marwakini machiegni mondo mi watare kodi chenro ni kama tai kaka pile enan Brenda Agenyo Nyasuba Nyanam en thuolo makende marwakini machiegni ka watudore kodi achiel kachiel kokalo kuom lai magwa mag mbui mopogore opogore. Ing'iyo kanyo Facebook Color TV Live Facebook page marwa mar Color TV Live idhiudo wakanyo achiel kachiel bende nyalimo wakanyo page marwa mar mbui no mar YouTube Color TV amano mar X kata Twitter Color TV kachilo kata TikTok Color TV iluwa wakanyo kendo ibro bedo kiyudo chenro gi kaka gibiro ni achiel kachiel okalo kanyo wang jobi mari mar Color TV mataye chenro ni kaka pile enan Brenda Agenyo Nyasuba Nyanam ageno kanyo ni rio makare amosi kanyo kendo ni misawa oyawre kamora mora ma intiere machiegni mondo mi wafuon moko kuom wechego eko mabende osebedo kadhi nyime e pacho kaeri. Wachako kanyo gi wechego eko mag limbe mabende koro to jatend piny mar Kenya mano Laktar William Ruto do chiengni ma kawuono igeno kanyo ni dhi bedo kod ka limbe mare e od bura kata e County Assembly noero ma Nairobi maeri en mokwongo e history mar piny Kenya maker koro to limo achiel kachiel County Assembly kata od bura noero mar counties mapacho kaeri omiyo chiengni ma kawuono ker mapacho ka Laktar William Ruto kango chopo kanyo saa 8 tigeno ni dhi yuoro e County Assembly noero mano ma Nairobi County maeri timore bang' ka iwacho ni jo od bura e County Assembly no ma Nairobi ema bende koro to ogwelo jatend piny owacho mondo mi otim limbe makamano mane achiel kuom gigo madhi timore odiochiengni ma kawuono mabende koro to waluonu kanyo an wang'e ni limbe no ero dhi chalo nade gin weche mage ma Ker Ruto dhi wacho ne jotelo go kata jotelo go wach mane maduong' manyalo bedo kanyo ni samoro ne chando gi momiyo koro to ne gidwaro mondo mi Ker mapacho ka Laktar William Ruto olimgi achiel kachiel e od burano odiochiengni ma kawuono mano en wach ma wang'iyo ni kanyo ibro yude mano kokalo wechewa manyien e yono madimba koromo kanyo saa 7 saa 10 saa 1 mar otieno kachiel kod ka saa 3 mar otieno. Seche nogo bende Ker Ruto osechopo kanyo kanyo miluongo kanyo ni KICC mano bore Nairobi e romo no eko mar ariyo mabende bagi romo no mung'ere kaka African Urban Forum nitiere romo mabende koro to bagi kanyo makelo kanyakla moko kuom jotelo go eko mag pinje mag African Urban Forum meeting madhi bedo at KICC buore Nairobi kama bende gidhi twake weche mopogore opogore mago mag dongruoge mopogore opogore pacho kaeri kachiel kod ka pinje go eko mag Afrika mangima bende jotelo mopogore opogore ne osemolo kanyo maeri ne okelo kanyo ng'ikruok e weche go mag wuodhe okinyi ma kawuono mano e chuny boma no ma Nairobi kaluwore kod ka jotelo mopogore opogore mabende koro to miluoro ka otelo gi kod ka Laktar William Ruto ne dhi e romo makamano African Urban Forum madhi nyime pacho kaeri men romo mar ariyo nyaka ne chaki romo machal koda kamano. Mago gin moko kuom weche go eko mabende waluwo kanyo wang'e ni to ang'o gini magidhi wacho kata chenro makamano dhi bedo machalo nade. Mago gin weche go madhi nyime e pacho kaeri. Ka duogo ni kanyo e weche go eko mag fuel scandal masani koro to dhi nyime pacho kaeri ka inyalo paro kanyo ni en wach mabende wasebedo kwaluwo ka koda ka kocha kendo wago kodi step kata okang' kaluwore gi mago mawuok gi nonro mitimo nyaka gi seche gi eki Migosi Opiyo Wandayi onego beni ne chopo e nyim komiti mar od bura mamalo ma ochung'ne rango weche go eko mag teko
Kata kamano jatelo no koro wacho ni orema ok ochopo. Migosi James Opiyo Wandayi men jatend migawo mar teko ma bende koro to wechego eko mag mibadhi nitiere kaka omieno tende migawo mare wechego mag mibadhi mag fuel mano okel pacho kaeri ataro mar chike ma pacho kaeri gino ma bende koro to ne oneno kanyo ka jotelo ang'wen madongo e tende migawo no eko mar teko kata duolno mochung'ne rango nengo modhi pacho kaeri EPRA yande ne ogweyo tao kata ne resign bang' kane osemakgi ka itudogi koda ka mibadhi makamano kama bende nochunogi mar mondo mi koro ne gigwe tao ka giweyo thuolo mondo mi nonro matuto tim. Odiochieng'no manyoro ne waneno kanyo ka moko kuom jotelo kata oganda jopiny ma bende koro to ninie riwruogno mong'ere kaka Mtetezi Initiative, Mtetezi Ground Initiative ne owacho kanyo odiochieng'no manyoro ni gidwaro mondo migosi James Opiyo Wandayi man jatend migawo mar teko ogwe tao kendo oweya piseno thuolo mar ni otim nonro kaluwore kod achiel ariyo adek kama osebedo ka dhi nyime e tend migawo no e wechego eko mag mibadhi ma bende koro to kwako tend migawo mare. Kata kamano migosi Opiyo Wandayi no ogolne chik mar mondo mine chopi e nyim komiti mar od bura mamalo ma ochung'ne wechego eko mag teko ka komiti no telie kod ka migosi David Gikaria. Kata kamano oyangore ni jatelo no orema ma ok ochopo e nyim komiti no koro nyaka sani pok komiti no loso kata ogolo namo moro mar chik ma samoro gidhi golo mano bang' ka jatelo no oserema ok ochopo e nyimgi e okinyi ma kawuono. Migosi Opiyo Wandayi orema ok ochopo e nyim komiti no. Ok wang'eyo ni ndamo mane mar chik ma bende samoro gidhi kaune kata wach mane ma gidhi wacho nyaka sani pok to wayudo ripot moro amora kaluwore gi kit kaka gidhi loso. Kata kamano mano en achiel kuom wechego eko ma bende waluwo ni kanyo nikech kaluwore ni wach mar mo en mano momako ngima oganda ma pacho kaeri duto. So mano achiel kuom wechego ma bende waluwo ni kanyo achiel kachiel wabiro nyisi kanyo ni to komiti no biro wacho ang'o kata ginang'o gene ma gidhi wachoe. Bende kapod wantiere wechego eko mag fuel kata modhi e pacho kaeri, duol mochung'ne rango nego modhi e pacho kaeri EPRA koro to wuok oko kendo golo siem mager ne marketers, jogo ma bende koro to osebedo komako kata ni e chiro no eko jodito ma osebedo ko makore koda ka weche mag uso ka chiro koda ka kelo fuel e pacho kaeri mondo mi owe kano fuel e wacho ni nitiere ka koro to gipando fuel ma gin godo ma onego bed ni itiyo godo e pacho kaeri. Ma wach ma bende koro to osechako kelo nok mar fuel neno e kuonde mopogore opogore pacho kaeri e bombe mopogore opogore pacho kaeri. Nok mar fuel osechako neno kendo wacho ni sani koro to jogo matiyo koda ka fuel ka idhi e petrol station to chuni mondo mi iriedi ka samoro irito kendo chiedh nade ma ka koda ka kocha osechako neno kotenore koda ka wach nok mar fuel. Kata kamano duol mar EPRA wacho ni fuel nitiere pacho kaeri moromo kaluwore koda ka report ma gin godo en fuel nitiere pacho kaeri moromo. Omiyo konego bed ni piny Kenya gi sechegi eki koro to kalo e midhiero mar nok mar mafuta kata fuel e pacho kaeri ka gigolo kwayo makende ni jogo duto ma bende koro to osebedo ka opando mafuta mondo mi oneni ogolo oko. Gipando mondo mi maybe ka bei oseidho malo e koro ka gigolo mafuta gi kendo koro gichagi uso ne jopiny e nengo man malo. Kata kamano wacho ni ponono ni omakgi biro chuno gi mar mondo mi okawne gono mowinjore mar chika ka chik wacho ni gima kamano ka otimore to nyiso ni gibiro chuno fai mar omenda maromo 10 million. Ka okichulo fai mar omenda maromo 10 million inyalo dhi e jela kuom igni moko kata ka chilo koda ka license margi ma miyo gi nyalo timo chenro go mag ohala kata makembe magitiyo godo koro to nyalo bedo revoked. Omiyo kamionero mar EPRA podoramo kendo 10 migawo no ero mar teko oramo e pacho kaeri ni fuel nitiere moromo manyalo konyo e piny Kenya makmana ni nitiere kaka koro to tugo moko manono jomoko koro donjo kendo koro pando fuel mar ni mondo mi bei omedre e ka bang'e to gibi gigol oko fuel makamago. Mago gin moko kuom wechego eko ma warango ni kanyo step by step kaka wadhi wang'iyo kanyo ni to chalo nade nyaka sani osechopo kuma chalo nade wechego eko mag nengo modhi e pacho kaeri kalore koda ka noka mar modhi ma bende koro to limbo e pacho kaeri ma ngima. E weche mamoko odiochieng'no manyoro ne ayangori kanyo ni ne waluwo ni kanyo
kama bende romo mabende koro to ne migosi Rigathi Gachagua mabende ne jalup ker pacho kae kendo jatend duond buch siasa mar DCP ne dhi romo koda ka ker ma pacho kae Laktar William Ruto amano e nyasi mar ne lemo ne ringre mane osenindo mano migosi David Kiarao mabende ne en jaod branoero ma Olkalau nyasi mabende no bagi e county no Manyandaro Chieng'no manyoro wang' jowi mari mar Kala TV ne okelo ni nyasi no achiel ka achiel mana kaka ne awacho ni kanyo ne wadhi luwo ni chenro no mondo mine kanyo ni to ne dhi chalo nade e romo mokwongo mar jotelo romo mar ariyo mar jotelo ariyo go nyaka ne migosi Rigathi Gachagua ne bed kanyo impeach. Weche ne ok obedo maber ahinya mana kaka ne ipare ni weche samoro ne ok dhi bedo maber ahinya weche go mag siasa ne odwa kawo center stage kaluwore gi kit kaka ne jotelo go eko oloso. Migosi Rigathi Gachagua kano loso wacho ne ker Ruto e wang'e ni kata bed ni no gole nothiche oko kaka jalupne kaluwore koda katicho mare oko wacho ni kata bed ni nothiche oko kaka jalupne ne giparo ni mano ne biro maimbi ne biro miyo koro ji ok here ne biro miyo oganda kuke gwengo mag Mount Kenya ok ne dhi dware kata kamano wacho ni oganda mag Mount Kenya kor koere kendo mako Mount Kenya kabisa kendo oganda Mount Kenya winje bueno mano parona ka itoboke makawuono itoboke naero mar The Standard katun mano kete itoboke makawuono ne nyiso kanyo migosi Rigathi Gachagua kwako kanyo Mount Kenya kwako Mount Kenya kabisa wacho ni mane gide mothogoro jo Mount Kenya ere ene makoro tawala Mount Kenya tabadhe kanyo neno kama migosi Rigathi Gachagua ngire Kithure Kindiki man jalup jatend piny owacho bende neno e bathe kanyo ka ento koro ogo kwan to dhi chalo nade mbele kae mane kaka siasa mapacho kae sani koro to ringo we wado vijo kanyo ni to migosi Rigathi Gachagua ne owacho nang'o e nyasi no ero manotimore odiochieng'no manyoro. Kwa sababu rais, sisi tulikupenda, tulikuheshimu na tulikuchagua, na hata kama tuko na shida na wewe tutatatua huko mbele wakati ya uchaguzi. Saa hii wewe iko kwa kiti, endelea kutufanyia ile utaweza, na ujaribu tu, what you can do you do. Mambo ingine tutatatua huko mbele. Kwa hivyo hii ni mkutano ya amani. Wale watu rais wangepata shida ni hii akina Ichung'wa kama angekuja hapa, kwa sababu ni wasaliti wa jamii yetu na ni watu ambaye wametukana jamii, ati wanasema sisi ni wakabila na hao ni Wakikuyu. Hao vijana yako rais, nilikuambia kabla hatujakosana kabisa, nikakwambia hao vijana utembea na hawa watakuweka kwa shimo. Hawa akina Ichung'wa nilikwambia wataweka kwa shimo. Mimi nilikushauri rais, nikakwambia hawa watu ya mlima hawapendi usaliti. I told you that betrayal is not forgiven among our people. You chose to listen to Kimani Ichung'wa. Sasa hii jamii imekukataa, na nilikuwa nimekuambia. Sasa huyu Ichung'wa alikuambia atirigijia atasaulika baada ya wiki mbili. Sasa ni miaka ngapi? Mr. President, nakuomba ndugu yangu, you are my brother, I want to request you, tafadhali tafuta amani na hii jamii, create peace with this community, tafuta urafiki na hii jamii, usisikize hii watoto wanakuweka kwa shimo. Ineno kanyo kaka ne chalo weche go jatelo no ne owacho wacho kanyo ni nitiere kaka Laktar William Ruto koro to osaliti mano jotelo go eko kata oganda mawuok e gwenge mag Mount Kenya mabino wacho ni mano gone kura to sani koro to neno ka gima oweyo gi chien kendo neno gima naka oganda go eko kata jogo moero nyayo akwede mag dhoudi. I don't know whether migosi Rigathi Gachagua ne wuoyo about himself
koso the whole Mount Kenya community, because pokawinjo kama Laktar William Ruto wacho ni Mount Kenya community people an koro kadwaru un jogo moero wecho go kama kwede mag dhoudi osebedo kuwuoyo directly to migosi Rigathi Gachagua. So statement no hapa ni Rigathi Gachagua ne way about himself, feel ni de bedo betrayed and feel the whole community of Mount Kenya bedo koro to bedo betrayed. I don't know how you see the kaka wachno biro ni okang'eyo ano biro na yono mopogore mana ni mano pacha ano wuon nitiere weche moko masamro kiwinjo ka jotendwa wacho, then they keep on maintaining and repeating the same things to samoro mi bedo gi maswali mengi kama nitiere ni kaka japiny. Anyway, 2027 chiegni wabiro yiero jotelo maber ma wane ma wadwaro ng'ato ka ng'ato. Kata kamano weche ne ochacho kendo migosi Rigathi Gachagua bende ne odhi kanyo wuok oko tung' mosuo koda ka migosi Kimani Ichung'wah ma wacho ni ema nowuondo Laktar William Ruto mondo mi koro to othicha oko kendo mi koro to okel sigwe kid Ruto koda ka jotelo koda ka oganda go kuwuok e gwenge mag Mount Kenya. Kata kamano Laktar William Ruto kane loso to wacho ni odwoko migosi Rigathi Gachagua sechego nena wach makanyo gi kanyo wacho taduoki en bende wuok mana oko tung' mosuo koda ka migosi Rigathi Gachagua kendo nodwoke kanyo gi kanyo ko wacho ni jo Mount Kenya biro mana neno kendgi e yor tich, e yor weche mag dongruok, e yor chenro mag dongruok ma bende koro to iko ne oganda jo Mount Kenya. Mi wacho ni jotelo go koma wuoyo en ok bidwoko gi marach, to biro mana dwoko gi kokalo kuom chenro mage mag dongruoge ma iko ne oganda kuwuok e gwenge mag Mount Kenya. Ahero gima ne migosi Kithure Kindiki otimo, ne ok owuoyo kata obedo ni mbeno wach ne achiel ariyo adek ne ok odwoko, bende ne ok owacho wach moro amora, en kaka nochungo o introduce some few people kaito luongo mana Ker Ruto wuoyo. We wane kaka Laktar William Ruto mano jatend piny owacho ma pacho kaeri ne odwoko migosi Rigathi Gachagua e nyasi achiel no. Nimepatiwa orodha mrefu ya zile barabara mimi nimezungumzia, na ni kweli hizo barabara zote mmetajiwa hapa ni mimi nilisema, sio mtu mwingine, ni mimi. Na mimi niko na akili ya kujua vile nitafanya hiyo barabara mpaka ikifika mwaka ujao mimi nitakuja kufanya mtihani, na hiyo mtihani mimi nitapita. Sikila, mimi nataka niwaulize, sikila kiongozi alisema ile atafanya? Ama sikila kiongozi alisema ile atafanya? Si MCA alisema yake? Si mbunge alisema yake? Si gavana alisema yake? Si senator alisema yake? Si mimi nilisema yangu? Sasa kila mtu wewe panga kazi yako ile uliahidi wananchi. Yes. Mimi ninajua vile nitatimiza yangu, wewe pambana na yako. Sijui kama tunaelewana watu wa Nyandarua. Mimi nimesema kila kiongozi atapimwa na kazi yake. Kama wewe ni mtu ya kupiga nduru na kelele na kuzunguka sijui nini sarakasi, hawa wananchi si wajinga vile mnawaona. Mimi wakati niliomba kura zenu niliwaambia nitapanga mambo ya kilimo. Leo taifa letu la Kenya, ile fertilizer ilikuwa 7,000 na 2,500. Kweli ama si kweli? Leo ile wakora wote wa kahawa niliwafukuza, and their political agents niliwafukuza wote. Leo kahawa ilikuwa inauzwa 50 bob, saa hizi inauzwa 120, 130, 140, 150. Kweli ama si kweli? Yes. Hiyo ndio ukweli. Niliwaambia ndugu zangu wa Kenya ya kwamba mimi nitahakikisha ya kwamba wale wananchi wanahangaika na bills ya hospitali, tutatengeneza afya iwe ni haki ya kila mwananchi, sio starehe ya matajiri. Na leo hapa Nyandarua watu 1,345 wamejisajili ndani ya SHA. Kenya mzima watu 1,30,3 wamejisajili ndani ya SHA. In the last 1.5 years here in Nyandarua, ile pesa tumelipa ya watu walioenda hospitali
ni 1.24 billion shillings in Nyandarua County alone. Neno kanyo kaka Ruto wacho kanyo ni jatelo ka jatelo otim tije mane oaidi. Giwa wago dhogi ka giwuoya to chenro mag dongruok mane gisingo jopiny e kinde yiero ma higa mar 2022 tok chop kare. Kaso wacho kanyo ni omiye thuolo mar timo tijene kendo chop kare chenro mage mag dongruoge kodwa interference. Wacho kanyo ni bago jogo ma okohero dongruok kata matin. Mano Laktar William Ruto kane loso kanyo. Bende seche nogo Senator ma Nyandarua County Migosi John Methu ne okodhi maber ahinya kama ne owuok kotungo suo koda ka Laktar William Ruto nyasi achiel no eko ka lecture jatend piny owacho mane ochuno mondo mi maybe commotion moro matin ne bedi ka igole e podium kendo iloro ne microphone mondo mi koro to odhi mos. Weche ne ok obedo maber ahinya koda ka jatelo no eko mana achiel kuom weche go maber neno kaluorore mbui malich mokalo kendo jotelo osebedo kalosoe ama neno kanyo nyaka ka video moro mabede jatelo no emano mako kende en owuon ka gin koda ka Laktar William Ruto kama bende no pako Ruto malich mokalo ka gin nyamburko moro no wuoka kendo sani koro to luorore e mbui. Anyway, iwacho ni siasa kelo nyuolo paro mopogore kinde ka kinde. Siasa pogore, siasa en gima season, this season ngato wero koni, season manyien yudo ka ngani wero kocha, season machielo bende yudo ka ngani wero kocha. Mano kaka weche no dwa chalo kanyo. Kata kamano ne okodhi marach ahinya weche go eko mag siasa ne oneno e yo machalo kamano. Weche mamoko kapok odhi yo matin en ni gisechegi eki Migosi Edwin Sifuna ochako wuok oko kendo omako bura mano e duol mabende chungne yalo duonde mag buch siasa e pacho kaeri, the Political Parties Dispute Tribunal, mondo mi koro to ochungi duond buch siasa mar ODM kik thiche oko kaka jagoro maduong' mar duond buch siasa no. Remember samane ODM olando ni koro to gigolo oko Migosi Edwin Sifuna mabende en senator e county ma Nairobi kaka jagoro maduong' mar duond buch siasa mar ODM. Edwin Sifuna ne odhi mane omako bura bang'e duol no eko yande ne oyango kata ne ong'ado mondo mi koro to duond buch siasa mar ODM odhi obed piny kigin giwegi kaka jotelo mag ODM mondo mi gitiek ywaruok madhi nyime e kindgi. Ne ok giyango mondo mi maybe Edwin Sifuna oteche ama whatever, but ne gichiwo ne duond buch siasa no mar ODM teko mondo mi odhi obed piny mondo mi gine kaka ginyalo tieko ywaruok madhi nyime e duond buch siasa no kigin kaka duond buch siasa mar ODM. Kata kamano Edwin Sifuna ochako dhi kendo nyadiriyo ma koro tero ywakne mar ariyo e duol no eko ka odwaro mondo mi koro to duol no ogol chik matamo duond buch siasa mar ODM chunge kendo mae lemono ero mar bedo jagoro maduong' mar duond buch siasa no. E seche nogo bende Migosi Edwin Sifuna koro to dwaro mondo mi duol no bende ogol chik matamo duond buch siasa mar ODM miye punishment kata discipline kaluwore koda ka weche go eko ma osebedo ma duond buch siasa osebedo ka akiuse godo ni otamore chiwo luor mowinjore duond buch siasa mar ODM kendo osebedo ka obuono chope moko kuom chenro kata romo mag duond buch siasa mar ODM. Magi duto timore mano bang' ka juma mokalo on Friday duond buch siasa mar ODM ne jondiko ne Migosi Edwin Sifuna mar mondo mi koro to chopi e nyim komiti mochung' ne disciplinary odiochieng'no makiny chakre saa 4 e wang'e. Edwin Sifuna onego beni koro to odiochieng'no makiny chakre saa 4 e wang'e chopo e nyim komiti mochung' ne disciplinary mar duond buch siasa no mar ODM mondo mi oda dhoge kata oduok penjo koluwore koda kamoko kuom ketho ma bende koro to duond buch siasa mar ODM odonjone godo kama oting'o buono ma ok ochopo e moko kuom rombe ma ibago koda ka duond buch siasa no mar ODM kama oting'o wacho weche go eko mopogore gi weche go ma bende koro to iwacho koda ka kanyo mag duond buch siasa no mar ODM. Kata kamano wano kanyo ka Edwin Sifuna bende koro to osedhi kendo kokalo kuom okil Kamaloka Eloi osedwaro mondo mi koro to Political Parties Dispute Tribunal mondo mi koro to ochungi duond buch siasa no mar ODM kika onenda moro amora mar chika. Mago gin achiel kuom weche go eko ma bende koro to
waluoni kanyo kaka gitimore, wabiro ng'iyo kanyo to odiochieng'no makiny dhi chalo nade. Edwin Sifuna biro chopo e nyim komiti no koso odhi leo ma ok ochopo to duol no eko dhi ng'ado nang'o. Mano wach ma bende koro to ywaruok mapek madhi nyime duond buch siasa mar ODM e kind jogo mong'ere kata ODM mong'ere gi nyingno mar Linda Mwananchi gi Linda Ground pod wang'iyo ni kanyo ni to chalo nade, kendo wamigi achiel kachiel kaka gitimore. Seche nogo bende jo od bura ma pacho kaeri koro to wuok oko mar kwedo malich mokalo mano masira makocha ma bende no juko senator mag Vihiga County Mikosi Godfrey Ososi mane omonji odiochieng'no manyoro mano magawa mar ong'ere kaka Keshe bomani ma Kisumu kodaka jonjore moko ma bende koro to ne osegol wang' dede kata CCTV monyiso kaka chenro no eko ne otimore, onyiso kaka jogo eko ne odonjo kama ne jatelo no obedo mos mana ka chenro mare ne obedo mos ka iliele. Ne ok okinyo ng'ato according to CCTV no kaka neno, but yawuoyi go eko nodonja to chako mana rakore kode gigo e lo, kendo en wach malit ahinya an kaneno CCTV no, and I really feel bad because ma en ng'ama jatelo nigo beni miyo luor whether is supporting whatever kama wero no bede. Aparo ni wan gi gimiluongo ni freedom of speech, kata wan jopiny samoro ka support koni, ng'ato ok support kocha, ng'ato ok support kocha. Kami winjo ka samoro nyalo bedo ni dhini maber, ng'ato nigi reason ne ok ang'eyo ka gini ne en weche go eko mag siasa, kata ne nyalo bedo ni yawuoyi gi ne ni kode koda ka agenga moro kopogore koda ka weche go eko mag siasa, but ahinya neno ka weche go eko mag siasa mar jotelo mang'eny koro kotudo godo wachni. Kata kamano wageno kanyo ni tendo obila ma Kisumu County timo apedha mager kendo timo nonro matut, nyaka sani ok ang'eyo ni osechopo gi kanye, to waluwo ni wachno achiel kachiel ibiro yude kokalo kuom weche wa manyien, ibiro yude kokalo kuom reporter magwa ma bende koro to ni papa gi seche gi eki, kendo luwonwa weche machalo koda mago ni to nyaka sani ang'o ma osetimore machalo nade. Wadang'eyo kanyo ni to ondamo mane mar chik mosekaw, nikech mano en gimodhi koda kataro mar chike ma pacho kaeri. You cannot just go somewhere and then monja ng'ato ma bende en jatelo, a senator in that matter. Koro en wach marach ahinya. Waneno kanyo ka jotelo jo od bura ma pacho kaeri okinyi masani, as we speak right now, jo od bura ma pacho kaeri nosewuok oko kendo ne gikwedo malich mokalo wach makamano. Mae bende biro mana ka bang' otieno manyoro bende senators ma pacho kaeri ka otene gi koda ka senator ma Nairobi County Migosi Edwin Sifuna ma bende ne obiro koda ka ma bende nobiro nyaka e boma ma Kisumu, kendo ne okawo jatelo no koda ka ndek kaka papla ma otere nyaka e boma ma Nairobi kama dhi nyime gi yudo thieth e od thieth ma Karen ema entiere gi seche gi eki, kendo dhi nyime gi yudo thieth. Senators go kane loso ka otene koda ka Migosi Edwin Sifuna ochayo malich mokalo tima kamano ka gitude gi weche go eko mag siasa, kendo gidwaro mondo mi jatelo no koro to okawne mondo mi chude go eko kata ojende kata rowere manotimo tima kamano. Kinyo CCTV no gin mana rowere kendo gin ojende ma pod tindo, mondo mi koro to neni omakgi giduto kendo okawne gi ondamo mager mar chika. Mano en gino manotimore nyoro, kendo pod omako dhoganda gin weche go eko ma bende luorore ka koda ka kocha, kendo pod waluwo ni gi kaka gitimore. Mana kaka sebedo ka wacho ni kanyo ni wasebedo kwa luwo ni weche go eko kata ywaruok mapek ma osebedo ka neno e kind od burano mar Senate kachiel koda ka duol mar governors ma pacho kaeri. Doho koro to golo chik matamo senators mondo mi kik summon governors. Nyiso ni governors koro to yudo yueyo. Wach moro mane gibedo samono ni koro to golnegi chike kendo inyalo mak gi saa asaya, inyalo timnegi kama. Do koro to ne orucho oko wach makamano kata ogolo chik matamo senators mondo mi kik samon governors e od bura. Maybe inyalo mana gwelgi mondo mi gidhi giler achiel ariyo adek motamore, but ka gitamore to koro chik moro matek ahinya mane senators oketo ma koro to imako gi thuon mane doho koro to chungo kuom thuolo. Mago gin weche go ma bende pod waluwo ni kanyo. Adhi mane yweyo matin kaduogo tang'iyo ni to gin mage ma bende nyalo bedo ni timore e pinje maoko kachiel koda ka alwora marwa.
Be in jalno mamanyo gige gedo motegno, mabeyo, mabudho, kendo ma opodhi? Chom mana Gomikos Company Limited man kod mwandu mag gedo kama oting'o renge kaka Crown, Basco, Duracoat kod Sadolin. Bende wan kod renge mag exterior kod interior ma koth ok kethi, roof coatings kod wood finishes. Wanyalo kelo ni simiti modhuro kata mathoth ka idwaro. Masonry, reinforcement materials gi professional project support and consultancy. Wayudore opposite Regnal Petrol Nyamasaria, machiegni kod County Concrete. Tudri kodwa e namba simu magin 07 14 49 56 74 07 14 495674 kata 07 28 66 38 55 07 28 66 3855. Gomikos Company Limited, your trusted building partner. Komuoch to wan kode duoko mag tuke mopogore opogore, jotugo motimogi, kuonde mag timogie, to gin tuke magi mabiro. Mano emomiyo wan ka e chenro mar chal pewe. Tudri kodwa wuok tich nyaka tich abich saa 11 mar midhiambo nyaka saa 12 mar midhiambo, kama wanyisi motimore e pewe duto mana e Kala TV. Mana kaka wacho ni kanyo ni kaduogo to wadhi ng'iyo kanyo mago matimore pinjewa ma oko kachielo kod ka pinjego eko ma bende koro to oluorowa. Kapok wadhi mago matimore pinje ba oko, wach maneno kodwa mako wang'a kata mamako pache okinyi ma kawuono en ni e gwenge eko mag Kisii obila dhi nyime gi timo nonro matut. Mano bang' ka jago moro ma jehigni 69 okwany ringrene kowiti e kar puko taka. Magi gin mana weche go eko magin security. Jago ne wacho ni osebedo kolal kuom thuolo mar jumbe 3 mokalo. Kata kamano okwany ringrene okinyi ma kawuono kowiti e kar puko taka moro mano kanyo kata chirono mong'ere kaka Nyanturago mayudore e county no ma Kisii. E seche ma mano timore bende okinyi ma kawuono jago moro ma ike ni e diere no oyudi okinyi ma kawuono kowito ngimane e olalo matudo Rangala kod Ugunja mano e apayano maduong' mawuok Kisumu kochomo Busia. Mago gin moko kuom weche go eko ma bende koro to waluonu kaka wang' jowini mar Kala TV. Wabiro ng'iyo kanyo ni to jago mano yudi okinyi ma kawuono ni eki apayano mawuok Kisumu kochomo Busia kowito ngimane e olalo, owito ngimane e yo machalo nade. Magi moko kuom weche go eko mane watuoke okinyi ma kawuono koda ka jatend jo boda boda, jakom mar jo boda boda e kaunti ni eki ma Kisumu. Wach mar ni pinyru tikwanyo ringre ji kowiti, ikwanyo ringre ng'ato e olalo, ikwanyo ringre ng'ato kiano chuoge pala kwenye ng'ato kowito ngimane, jiwito ngimage yore go eko mok ler. Mago gin achiel kuom weche go eko magin security ma bende ne walosi odiochieng' ma kawuono. Mago matimore e pinje ma oko kata kanyo gi piny ma libamba ma Tanzania. Eni weche go eko mag fuel bende koro to chendo e pinyno mar Tanzania. Noko mar fuel neno e piny Tanzania mana kaka entiere pacho kaeri. Maeri omiyo ker mar piny Tanzania mano Mama Samia Suluhu otimo timoro maber aneno ka okawa gi wuoro. Anyway, okang'o ni bende jotendwa ma pacho kaeri nyalo tuonore bilani. Gi seche gi eki jatelo no koro to oduoko chien kwan nyamburko ma otiyo godo kata kwan nyamburko ma piny owacho mare koro to tiyo godo nyaka nyamburko 4. Not piny owacho but ma jotelo mani e piny owacho mare. Kwan nyamburko ma en kaka Mama Samia Suluhu tiyo godo kachielo kod kamago ma jotelo ma bende nie tend migepe mopogore opogore e pinyno mar Tanzania oduoki nyaka nyamburko 4 kende. Nyiso ni state vehicles
state vehicles ka gin ma Kenya ka to moko bineno ka jotelo ringo godo mondi kanyo ni government of Kenya odwoki nyaka 4 kende ema koro to yienegi. Bede gi wach moro ni ka koro ker dhi kamoro to geche nyamburko maluwe gi na par gi wiye eti ng'ato ka ng'ato gi nyamburko ne odwok chien kaeto golo chik ni mondo mi state officials duto oti gi bas. Yes, mane kaka weche chalo as we speak e piny Tanzania. Mane kaka weche chalo. Ma wach mano wachi koda kama Mama Samia Suluhu herself this morning. Owacho kanyo ni koro to duoko chien na kwan mag nyamburko ma itiyo godo e piny owacho mare nyaka 4 kendo wacho kanyo ni jotije piny owacho e piny Tanzania mondo mi koro to ne otiyo gi bas mana kaka normal people giti gi bas. Weche koro to nyalo bedo matek mar fuel ka fuel koro to tamore kendo koro nok mar fuel chendo e pinyno eko ochune mar mondo mi okaw okang' ma kamano. Ka wadhi e piny Uganda, eni ker mar piny Uganda Migosi Kaguta Yoweri Museveni koro to biro chamo muma mar apis tarik 12 mano mar dwe mar 5 higani. Migosi Yoweri Museveni ne e piny Uganda yande nodhi e yiero mano tarik 15 dwe mar 1 higani kama ne Migosi Yoweri Museveni ne oyombo kendo e ondamo mare mar 7 mar bedo ker e pinyno. Odhi chako ondamo mare mar 7 kamano yombo gi votes miwacho ni over 70%. Kata kamano weche ne ok ber e kinde yiero manotimore e pinyno mar Uganda. Kinyalo paro kanyo ni weche ne ok otimore maber ahinya kaluwore koda kalot of insecurity mane nitiere. Jopiny ne obago ng'anyo kendo jopiny ne owito ngimagi mathoth. Jopiny mathoth e pinyno ne owito ngimagi e kinde yiero ma kamano. Kendo waneno kanyo ka jal mabende koro to en notelo ne kweth makwedo piny owacho mar piny Uganda mano Migosi Bobi Wine mabende ne en jathum e kinde machien kata jangolo e kinde machien. Ne ochuno mar mondo mi ne dhi kar pondo ka otemo mondo mi ores ngimane e lwet obila mar pinyno mabende koro to ne manye gi teko modhuro. Kata kamano koro to piny Uganda ogoyo chapa ito boke margi manyiso kanyo ni Migosi kata ker margi masani mabende pod dhi medo bedo ker biro chamo mar apis tarik 12 dwe mar 5 higani. Mano wach ma penjo mabenja asebiro kaka penjora ni to biro chamo muma mar apis karang'o. Kata kamano koro to yangi odhi chamo muma mar apis tarik 12 dwe mar 5 higani eki. Ka wadhi e pinje mamoko en lweny ma osebedo ka dhi nyime e kind piny Iran koda ka mano mar USA kanyakla koda ka Israel. Lweny ma bende oseweyo ka oganda alufe owito ngimagi, mwandu mathoth okethore, joma thoth olalo kuondegi mag dak, joma thoth odong' koda ka hinyruok mopogore opogore. Lweny ma kamano koro to nyalo chopo e giko mare kaluwore koda ka winjruok ma bende koro to pinjego eko ne osechopo e mar neno ni lweny ma kamano kidek rumo. Okanyal yango ni lweny no oserumo completely, but kidek rumo maybe winjruok ma kama eri koro to inyalo keti e tim mar neno ni lweny ma kamano ochopo e giko mare. Mae lweny ma bende koro to okelo nok mar nengo modhi, okelo nok mar modhi kendo nyalo biro kelo medruok mar nengo modhi e piny mangima. Ok en kata Kenya ka kende, ineno ka Tanzania bende the same problem is there. So ok en Kenya kende, to en e piny mangima. So nyaka gi seche gi eki wach mantiere en ni US kachiel koda ka Iran ne osechako chopo e winjruok moro ma nyalo neno ni lweny ma kamano koro to orumo. Yes, manyalo neno ni lweny ma kamano koro to orumo. Lweny gi eki gik ma jogi laro gin mana weche go eko mag mwandu machalo kaka control over the fuel and all that. Jogi laro ga mana weche go eko mag supreme power ane matek moloyi and whatever nyalo goyi. Gima lit en seche ma gitimore kama to oganda jopiny ema safa kendo oganda jopiny ema inego. Lweny mapek ni ande ne ochakore mano bang' ka piny USA koriwore kanyakla koda ka piny Israel ne otimo monj makende, monj ma bende ne oweyo ka piny Iran ne olalo kanyo achiel kuom jotendgi madongo e pinyno iluongo ni Supreme Leader mano ne Migosi Ayatollah Khamenei ma bende ne owito ngimane. Supreme Leader en jatelo maduong' e pinyno kendo en jatelo mochung' ne chenro go eko mag lamo kata religious leader, and you can remember ni these people chikegi mathoth odhi sana gi weche go eko mag religion and whatever according to kitgi gi timbegi kachiel koda ka yo ma girwakore godo. Gima pod nitiere en kata kobiro ni lweny ma kamano koro to nyalo rumo en piny USA is claiming the victory at the same time
piny Iran bende claim the victory. We don't know. They are still gambling. Ma is gambling. Ane gamble ni onge wane mawalocho. Winjro to gise winjori koro lwenye ni koro wawe joturo. Wawe uro lwenye ni. Kaluwore gi achiel ariyo adek. To kata kamano pod ng'ani gamble ni gino wane mawalocho. Ng'ani bende gamble ni wane mawalocho. Koro kwa ng'eyo ni nyalo bedo machalo nade. Mano e kaka chalo e pinyo ko mar oko. But walemo ni kwe makende mondo mi obedi mar no ni chenro mag dongruok kaka chilo koda kohala odhi makare e pinje duto e piny mangima, nikech piny achiel kani koda ka lweny to nitiere kaka interfere kendo nyalo rocho chenro mag arita kwe e piny mangima. Walemo ni kwe makende mondo mi obedi. Mago emana iko ni odiochieng'ni ma kawuono. Ano ka dakika osedhi kanyo 52 mano toka saa 5 mar okinyi. Mago emana iko ni chenro ni eki mar chuny wach. Warom kendo odiochieng'no makiny ma en Friday e sama chalo koda kamaeri mana e wang jowi mari mar Kala TV. Inyalo yudo wakanyo achiel kachiel e mbui marwa mar Facebook mar Kala TV Live. Bende inyalo yudo wakanyo e mbui marwa mar TikTok mar Kala TV, mano mar YouTube Kala TV. Achiel kachiel kati yudo godo chenro wagi e yo makare. Bende kokalo kanyo mano wang jowi mari mar pang bende yudo wago kanyo achiel kachiel. Wanere kendo odiochieng'no makiny e chenro mar ket koda kamaeri kochakore kanyo saa 5 nyaka saa 6 mar odiochieng'. Chenro ni ikelo ni kodan Brenda Agenyo.